1.1 geno duoko mar gedochi makawuono mar KJSEA. Erokamano ahinya Lydia. Kaka jalony e weche mag somo, an system mar curriculum machielo ni kano donjo, nawinjo ka chunya mor ahinya mondo nyithindwa bende mano ok nyal timo maber, at least ginyalo yudo gimoro ma gitimo. Nikech en talent base majorly. Koro an mano nomoro chunya kabisa. Kendo sasa ma gima nyien chakre, nyaka bed gi tungni koni gi kocha. To nikech sani mane pioneer, the grade 9 masani dhi e senior secondary, mane pioneer. Koro ana kwa mana jonyuol. Nikech onge ng'ama understand curriculum ni maber. Obed jopuonj, nikech ikruok na onge moromo. Koro yudo ka onge ng'ama understand curriculum maber, jonyuol ok understand, nyithindo ok understand, jopuonj bende ok understand. To gimoro amora machakre nyaka bed gi tungni ainago. Koro ana akwa mana jo Kenya mondo wabed gi horuok. Mondo wang'e ane niya, first cohort ni dwa timore nade, mondo koro kwabro neno gima biro bang'e. Koro masani ni aneno kodhi ting'o gik mang'eny e iye. Takwayo jonyuol mondo ochung' gi nyithindo gi kanyakla ka gikalo another level makoro gidhi godo e senior schools. Ang'e ni en challenging ne jonyuol mang'eny, jo Kenya mang'eny, jopuonj bende. Nikech gin be pok gi understand gini kaka onego bed ni gi understand. Koro ago mana erokamano takwayo jonyuol ni sama koro duoko dhi duogo ni, gi make sure ni giikore mar wuotho gi nyithindo gi kanyakla. Jopuonj kaachiel kod jonyuol, kaachiel kod sirikal bende ma Kenya, nikech onge ng'ama understand gini e yo maler. Koro ana kwa mana ni giikre mondo giwuoth gi nyithindo gi kanyakla ka gitimo transition margi to another level. But gimoro amora machakore nyaka bed gi tungni aina gi. Koro wan kaka dhano ma kawaida nyaka wa expect. Nikech kata ka nichako 8444 magi bende notimre. But sani magi bende nyaka timre, tang'eyo ni tok ma gigi dhi wuok mabeyo kendo ji dhi bet gi lony e wach CBC.